Riwruok mar tayo tuke mag rugby pachoka Kenya Rugby Union okwanyo jotugo kowuok e kor gwenge duto ma pachoka mar loso ayanga tim Kenya jotugo ma yawuoyi ma higni piny 18. Chenrono mane ochaki dweche 4 mokalo norumo ayanga alap mar RFUEA Grounds Nairobi ka jotugo maromo 30 okwany kind jotugo maromo 240. Timno ma okwany biro kawo ting' mar ting'o nying Kenya e tuke mag rowere. Kocha mar tim Kenya jotugo ma higni piny 18 Paul Odera olero ni okang' makama en mar rango kaka Kenya nyalo bedo kod jotugo ma hikgi kata e kinde ma higni mabiro. Jogo ma kwany biro tugo tuke mag osiep gi pinje mamoko kaka yor yudo lony gi gero mich margi. So what we're looking to do is we want to choose 60 players. So that's 4 in every position. Put the team together and hopefully either organize a friendly match probably against our neighbors Uganda, or the ultimate plan is to take the team down to South Africa for a tour, training tour, and then also play some matches there. And then that way we can build on that.